Jadolo. Jadolo, Jadolo. You wanna dig in the lake, Madolo. Jadolo, Jadolo. Akwai moto ilandinjili maradie. Kela bi. Akaskuri kela chela wachako. Go on. Hey, baba. Oh man, I'm going to be a beach. I'm going to beach. Baba, you want to a beach. You can even look at you. Baba, you bet get man a lot of you. You can't manage him, man. But you can't make a lot of matter. No, the long. Oh, begin it. Baka, Gaya. You get book on it. Beda, Benny Bedi. Are you pulling? To kill you, I am back. Baba swallowed a drop, yes. I swallowed of more. Hey, Baba. I've been 20 quite a long way. Do you look at an opinion? Maggie could not have my coach. When you were to train, come near when you much stronger. I'm a bit fit. A lot of kids, yeah. I will never. Anyway, they were bad. I'm here. I'm fully called whatever maybe a film called. So I'm not Kaka one Nigeria. I never film called watching. We people can come back to the great. Take you to go at the beach. So you're going to Hey, never look at it. Don't let one, Nasia. Makuriki didn't go Manana to the Ne. Give me good wedding. You make cargo, you keep punching out of Kian. Give me good wedding. Kikedo, I have everything. Come on, hey, Sana no phone, man. Yeah, so Sana you too, Masu for him. I soup Nichi. Go send the groups, Manganity Masu. Man, soup, you know, we can't be moving. Okay, no. And the person never not quiet. Uganda kiniboti motho. Akena chamfu moni kore ka donyo Uganda.
Ineno manade. Kata ka lepa bonda nyiri ondisi kama. To podo ko chok ni mani go tero last week. Lep ngato ndisa. Koro ngi. Ini sebedo designer naga menga. Ondisi en mane lep kwaru manjiri gi. Wan ndiso rega. Well. Tambua makalio. Well. Tambua makalio. Bana said design almost 12 years. Maeta Yani mama kalio. Iwacho ni magi okube. Kila ne moko ka. Bon wase ikore bwana gi. Sengi sini. Magi glass. Yani ma. Obe. And fantastic but body. Okay, mathematics. Onge ndado. Sawa. Koro kaki. Mano maja vietu iriko. Tungane mamoni. Yani poke neno mafasi maga mafasi. Yani ma. Wow. Ha? Hey. Locomotive. Ma locomotive. Lugubria. Mathematics. Nyako ni nyaka ngina angama chalad. Be kaka donje. An gibi wacho. Waleo ni ndiso manyaka chief no se wuoye. Kendo ndisi Alle paro maga. nonyuoli kode. Fundega. Ezona ya. Yes. To bikawono jidwa wero pia kwe. Dina ka wuoye. Makuta beda wuor ndi ka ndiso rama chief okoluongo barasa. Wang'ni. Da wuor ndi. Oneno nango. Kabelende gi beach. Mombasa ni ae chono riko. Mombasa no ae chono. Mano bong'iko. Maben. Dago kel. Ngiyane ma. Mai pako magi Kiswahili. Shwari Shamsi. Kisepako. Andana ni rapingira debe. An pok na pingira debs. Radebs. Hey. Radebe the ma. They want to know. Okay, yes. Koka ngama be. Ma doluki ya paki magi Kiswahili. Yes. Katwade gudu. Kuro maga duo kidu? Ya, mago duo. Kamba kikatue. Ngini long bear kalon. Kopenda ni to, hey husband, hango mi ulongi lon tangi sendi. Wallet. Wallet. Ochola nchana kodi watu na mbia pimo kodi nyatina. Ngine nyatina medmo. Batutie mabera sasa mbini na kachincha uo kauke ruda yo okuno uo kumabera. Bina pimo nine na nyeo lilo ekapira mwe marania. Binge man padike nyingi. Bawo ko libegi watu hivi njo kwa soki winji. Abawi nyoge ya kutodoga ba. Kiwacho to domi gi ita. Awinji maber mali. Ok bawa gi ya mode. Gini gi rumus mangenya karwak ni chiemo. Mara reyo. Na wacho ni wach mari nyako. Andu siep na mama nyako mabinya nyathi mosomo. Adwaro nyako ma ka wuotho to nyono piny motel dalaka. Ingeno boto kawo wikane mage. Dungene rumugo. Akachale. Okawo wikane mage. Tok da hero dalana modo miyo beda lana. Ine nyathina maduong mahero. Korana ni modo mi dog chien, modo mi ibo log mabro tin. Winjo. Oro beda mos. Kada ne di matek. Baba. Kabet kae ema chang mi ko na gigi te. Otende nge? Tu chini cha winji ki wuyo kod dhogi mabutumi. Ni wiya omoko. Wiya pek. Sirikal madala ni oseloki. Sani to ini upande ya mama huko. Baba ni kumwacho go. Kwa hiyo
kala nangishi ne tuwo koda okusia anu wo Udah kali mau coba mago. Apa kata hotel ni macam ni wajib rekodi. Baba ini ni doanan. Baba kuda menyewa cimu ni. Nyewa cimu mate. Awe ni kan. Gimana kan kan apa? Radi di boss koro don koro yie oguta ndingeni chieng' moro narwako madayo moro luonga ni Michael Jackson koro wadwa rite base kuchocho wadwa rit madam e base mana en koro tel Louis be ane bounce ani bwana an mat radi kawuono morang kadwa yie radi mogi neno pato kendero mana kuni nyang tiria brad Bobo. Kena ngogi batu bika pesa le. Adori. Bika in kanye. Bobo. Alwin bobo bika pia mliko na loso chiemo. Wili kugi ka wono ngeni pesa le. Kama nyen pia pia mliko maji ni mambo ni wena ngeni chini do. Haraka. Weya. Mam, asal Bepenya kau dah. Kalau orang pia, kau tinggal di sini dulu. Pergi mana? Lakini jogo dari jodogi. Yang kayaknya lo nggak ada jogo. Maka nggak jogo nyata dah. Makanya jogo makanya kamu di sini tinggal ni. Wedo. Bot. Hey. Wano timo gima ono sana. Waya ngama lichga. Waya ngama pekga. Ini aneno ni ambe. Nyaka bia manye machigni karire to chanda cha. Mchendi cha. Donya ni. Kata ka ber to. Pesa tang'eny nyako ariyo romo. Girlfriends kama. Idwaro ariyo. Kawaya kocha chato. Yawinjo ni nitie chiro mar nyiri. Kar midwaro. Ibiro yudo to waya kwayo ok nyal kudo wi. Mai poco. Silili. Lazima pokumulika taya. Wenyi aja. Karingega mtaka. Kalo. Adebe kikire nyakono gichwarni. Ler. Ne madam, kiki chul. Kiki ne machudo. Wadonje. Ne nyambo ne chuli pesa di. Ewe no mia 7. Nego mi 70. Ami 300. Ono pesa matin. Machingeni madam. Pesa mtangu usani nyadiko kanyani. Jabe. Kibere do. Kanyal gora no mangami ni. Ngiri teke chudo. Chudo ta teke ndio kata na ngi kini mata kiluni. Atege. Kata ka gora no. Kanyalo do nwe bepe umadala. Winje. Tege jioni. Dok kaneno baba. Yo peng masani okethore. Anyalo dhi dala
Ndalo dhi e ot apo mani dok gi madam. Hai. Aya. Mama, adua sini wenda sabiro. Wenda sabiro? Aduh dulu dekanya. Oke. Kare kuro ini neno ya. Itu gurika. Guri pede. Kaki kibul dia kado. Juli. Benda ka. Dilungi. Yes, kiki luor. An madwa go igande goika. Ai. Hello. Le. Ade. Radebe. Ano kikelo wenda? Ina kaka yuoro. Oromo go. Ya como por. Ichopo. Achopo madhi. Iwuotho maber? Awuotho maber. Amor. Arwaki e dala ka. Kik iluor. Radebe. Aneno ka intie. Yeah. Mama. Madam. Ichopo maber? Achopo. Jasna basu. Jasna. Sort kocha. Hey. Madam, liwe ni gorofa ni ema eno mboto. Ano mboto asedonjo. Iwinjo nango kabisa. Usana wuki klasi no. Madam, iriko maber. Aringo maber. To mama buse lemo. Pogo lemo nyathina mor mar wendo tama. Ya mor kiko mum pogo gi Nyasaye yawo. Chunguru walam ya. Ai, sai ngama duong malich. Madam dala waka Nyasaye kende. Yes. Mama tina lami kusuini yawo. Alama lam. Lam. Wala murwa mi uruwengo. Ande be miwangi. Amiyo. Madam be miye. Nyasachwa kendo wuonwa. Jehova wane mbele ni. Jehova neno gimotimore ni. Nyasaye neno kama ber manade ya Nyasaye ya ber manade. Mato ber. Nyasaye neno ka wayo gole wich kuot. Ma wich kuot anji nyochaya gwengni. Baba nyochaya malich gimbo wadwa mayukut malewe pekche du nyinge. Ngeyo. Iluongi no chola. Baba nyewe ni ambe lewa peka ka leo chola wadwa mayukut cha. No. Ana brutio ki tactics te ne madam obire home. Dokure ya tiyo ki gine ne mechanism na ma apply no dongi yuda Nyasaye. Wayo gola kama bor. Nyasaye mor malich matakwe Nyasaye ni lamne waya kuma entiere. Konye waya. Wayo timo na surprise mangongo toka ni mokongo surprise kata babu adong no surprise gi mama ka. Yes. Maena na confirmatory test motimo. Dongine kaka mama pitni e dala. Manu du teko gi duong mane miyo waya ma wayo ko ni konywago. Nyasaye koi maber ni wegi waya. Surprise motimo na ni otim nera de busip na be. Yes baba, yes. Umany nera debe gorofa kaen. Amen. Jehova mako nyarito. Neno ka jaberu biro nyaka gi wiv. Jaberu biro koseketo wiv chuth ok chak keti. Koketo to mano kano mboto. Sayo weigi mago. Amina. Gouru na amina. Amina. Manen. Yes. Edu piny. Hey. Ai. Nyathina. Hey. Achapni ka jikon ku. Ok anadhi mbele. Ai. Aud ko budhuru. Aneno kakare. Ai. Madam kuro mane wa. Chiwuotho maber. Awuotho maber. Wambe wan kare. Ai. Kanta yeye. Kiye gori baru. Aneno ka wayo manyo na maselele. Ai ber manade ya. Ai. Watu kama ni kuru music na lumbi nyene. Kuru ya wewe du music nyene. Adebe sakuru. Sakuru na lumbi klasi no sakuru. Wuma gijo mono wetina. Mane watch. Mane watch. Jadolo, you want
Jadolo